Joala e karoala kare chirono ma wakulima market manitiere e chuny boma ma Nairobi umoi gi piny ni ok gibidar e chirono kaka idwaro mondo gidar gidhi e chiro mano ogernegi manitiere e apaya ma Kangundo Road ka sirikal mar Nairobi wacho ni sani chirono opong' kendo kelo dhungruok e chuny boma ka gidwaro mondo mi joala wuogi mondo mi giwe thuolo mondo boma oring e yo makare. Nyakora mogi kopogore koda mano bende koro chenro mar bero mar ringre jopuonjre mano ito ngimagi e mach mar skul mar Endarasha manitiere e skul nero mar Endarasha bende koro ochak kawuono ka jonyuol ikwayo mar mondo mi ore mondo chenro no odhi nyime. Siasa mar Masawa bende koro mako mach ka koro moko kuom jotelo mawuok Masawa madirom 45 ojiwo duondgi kachiel ka giwacho ni jalno mabiro loso e lo Masawa en Kithure Kindiki tok jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Rangane moko kuom weche ma wamiyo pek. Interior and National Administration Professor Kithure Kindiki wanasema ati mimi nawatisha. Na mimi kuambia tu kweli kwa sababu mimi ni mzee na ni kiongozi. Jod bura 45 ma Mount Kenya ong'ado gi duol achiel ni gin gisiro jatend migao mar arita Kithure Kindiki kaka jawache lo Masawa. Ma keto Rigathi Gachagua kama nade. Na kuna maskari ambao walianza kutupia watu tear gas usiku. Tukienda Kangundo Road is a modern market. Yuarruok mapek podo kwako chenro mar daro johala e chiro ma wakulima e bore Nairobi giramo ni ngang' ok gidhi e chiro ma Kangundo Road. Like Wandai was supposed to appear before my committee on energy. Those people are not there to do ODM's meeting. They are members of the Kenya Kwanza cabinet. Jagoro mar ODM Edwin Sifuna koro wacho ni dhi mar jotelo mag ODM e sirikal okoloyo dwaro mar jo Kenya. Ponono ni dwaro tudori kodwa e weche manyien ma wan godo lai marwa marote machuke na riade ka uchiel nono bende kao kamano wanti achiel kachiel mbui mag oganda wedore achiel kachiel mbui mar Facebook, mbui mar YouTube, Instagram kachiel koda mbui mar X. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Jod bura mawuok Mount Kenya ma romo 45 oyiere gi duol achiel ne jatend migao mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki e jal makoro yange ma kaka ogai mar Masawa mar Kenya kendo biro tayo gi e weche telo kod siasa. E bura mano bagi Nyahururu e kaunti ma Laikipia, jotelo go chayo jalup jatend piny Rigathi Gachagua magi koni oserem chopo dwach oganda ma Masawa. Walter Nyambaga nigi mathoth. Mana kaka winj tula ma winy mon godo kendo kwedo kamoro puro ng'wech ka kwengore bedo kama winj tula nitiere. Jalup jatend piny nenore ka gima kweth jotelo wanyo gam kuome kendo kichore gi chien gino maduno mbi mare kamora lenya moduone idak. Kaluwore kod kem kata wach mar siasa e masa mar Kenya ma onyiedhore lela ni awayo jogore gi lak e kind jalup jatend piny Rigathi Gachagua to kod moko kuom jo od bura maromo 45 masani gikoni gi yiere ni jatend migao mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki e jal magiyeyo teko kuome mar bedo gai margi e weche telo kod siasa ma Mount Kenya. Wach ma holo koyo kuom Rigathi Gachagua ka jo od burago oyeyo kokgi ogirimiti magitiso ni Nyahururu Declaration kokalo e romo margi magitimo Laikipia. We as elected leaders from this region and its diaspora, on our own behalf and that of our people, unanimously resolve that our link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki. Kweth jo od burago okong'won kod Rigathi Gachagua kata matin, kagitude kod siko ng'anjo duong'o kore kendo chimo gojiko kar chopo dongruok ne oganda ma Masawa mar Kenya gino magikoni mi oganda go to kod jotelo owito geno kuome. The Mount Kenya region has suffered high-octane politics around the fathom unity to support individual and personal ambition rather than the actualization
pursuit and lobbying of the interests of the constituents. Rigathi oseyudore orindi maliet moingo nyadichiel. Jumane, Profesa Kithure Kindiki yande oturo sike kod Rigathi kendo ke kode wi daro ji modak e Gengaora Kayole. E dwe mar abich mar igane, Rigathi ne okunjo pache kendo dhi lamo e got mar Mount Kenya. To e dwe mar auchiel, Rigathi ne okale matek bang'e ywagore ni okomie ndek lweny mar charore chieng' pidho yiende. Kendo mano ne oyangore tarik 10 e dwe mar auchiel no kane ogolo ywak mare Nakuru bang' deko e nyasi ma Nakuru. Nilichelewa, I had matatizo with my transport arrangements. Alafu ikaingia mambo ya hewa, nikachelewa kutoka, nikakwama pale kati ya Longonot na Naivasha karibu 2 hours ndio nifike hapa. Ywaruok mar siasa Mount Kenya medo gidore kendo lore soko wang' mar ni ng'ano mabiro folo mogik. Usikubali kuuziwa uoga ya kuwa kuna kiongozi mwenye anaweza mobilize eneo moja ama nyingine ataitenge na Wakenya wengine. Wanasema ati mimi nawatisha. Na mimi nikuambia tu ukweli kwa sababu mimi ni mzee na ni kiongozi. Kuambia hawa msiposikiza ground mtakosana na wenye kuandika nyinyi kazi na watamfukuza. Kata kamano, jotelo moko mawuok e kaunti ma Kirinyaga to dok ne Rigathi Gachagua kendo dum kod jotelo makwedo Rigathi ni gin kod lek mar pogo ganda mawuok Mount Kenya. Nimesikia kuna watu wamejitenga pande ile, wanasema sijui wanao wanajiita Mlima East, sijui Mount Kenya East, na kuna huku tunaambiwa sijui tuko Mount Kenya West. Na kama kuna mtu anataka uongozi, akuje kwanza aunganishe mlima yote. Sisi hatutakubali kugawanishwa na mtu yeyote hapa Mount Kenya. Sisi tunajua naibu wa rais Rigathi Gachagua amekuwa akisema tuungane. Na anasema tuungane maanake tukiungana tutanufaika. Watanyabaga, Ramogi TV. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna okoni dhi mar moko kuom mane gin jotelo mag ODM e sirikal kaka jotend migepe pok kelo lokruok mane jo Kenya dwaro. E twak mar Citizen TV, Sifuna olero ni jotelo mane odhi konyo William Ruto sani wacho dho Kenya kwanza kendo gitimo tij sirikal ma ok tij ODM. Okoni ODM pod biro medo kedo ne jopiny kendo kedo sirikal texre koting'o keto tago maliet jotelo mane wuok e ODM kendo yudo lemo mag ten migepe e sirikand William Ruto. The position of ODM, for instance, the policy position of ODM on the Hustler Fund was very well elucidated by Oparanya when he was the deputy party leader. When he goes into government, he speaks a different language. That is not the language of ODM. These people don't run policy proposals by us. Yesterday we had a central management committee. They didn't come to us saying the proposals like Wandai. Wandai was supposed to appear before my committee on energy this week on Tuesday, to explain to us how he can be throwing bashes at home, yet Kenyans have no electricity. He ran away. We will ask those difficult questions because they don't come to us and explain to us the proposals they are taking to government. And lastly, Trevor, the president himself said very clearly during the swearing in of these ministers that they are going there to implement the bottom-up economic transformation agenda. That is not ODM's agenda. Those people are not there to do ODM's bidding. They are members of the Kenya Kwanza cabinet. I am telling you, even parachuting people like Wandai and the Sijui, Oparanya and Mbadi into government has not addressed the issues that have been raised by Kenyans. Those issues remain. The issue of unemployment, nobody has talked about it. Komiti mar weche wuoth e od bura mar Senate ne otamore chiko itgi ne jatend migawo mar wuoth Davis Chirchir kalore ne ok ochopo e Senate kod oboke mane dwarore e wi nonro mitimo kalore kod winjruok e kind piny owacho kod kambi mar Adani. Jod bura mag Senate okone Chirchir ne gidwaro neno oboke mag winjruok kod mago mayango kinde mane omiyo Adani thuolo matayo paw ndeke ma JKA ma osemiyo jotich paw ndeke onyiso luoro ni ginyalo wito tijegi. Chirchir idwani odoge Senate chieng' Tich Abich. The documents we have also CS is that Adani has been given contractual arrangements for them to supply power in Kenya using Ketraco, and they're intending also to take over KenGen, and they will be the one running the SHIF insurance system for our healthcare. Are you saying there's a court order stopping you as a ministry from providing the Senate or this committee with a copy of that PIPP? Unless the CS can tell us the information is a classified information, is a secret information. While preparing to submit the documents,
I was advised by my technical team of some developments that would possibly wish to do some housekeeping and confirm first whether we can prosecute this matter while there is a court case. Yorok mapek no muoche kino bila kod johala e chiro manie boma ma Nairobi mar Wakulima Market ka johala gono tamore ma umoyi gi piny ni ogidwar dara ka giwuok e chiro no mondo gidhi e chiro manoger manyasani mantiere apaya ma Kangundo Road. Sirikal kaunti ma Nairobi dwaro mondo johala ma iwero kuomgi kata wholesalers odaro dhi e chiro ma Kangundo Road kaluwore ni chiro ma Wakulima sani odhungore kendo mwandu manoger kanyo ok nyal romo gi duto kod johala matindo. Jalup Jatend Kenya Rigathi Gachagua bende ondiko e mbui ka okwayo Sakaja ni kik dhi ataro gi winjruok mane gimiyo johala go e kinde kampen. E kar sa 9 mar kogwen kawuono, e kinde maloche madito ne chako donje chiro ma Wakulima Market koting'o mwandu monego usi kawuono e chiro no. Yuarruok mapek no muoche kinda skeche mag county kod johala mane rikelo mwandu e chiro no. Kalure kod johala mane walosogo, askeche mag county noketa genga mar talo geche kik donje chiro no kawuono. Kata kamano loche mag mwandu ne okodeo kendo chako donje e chiro no. Mwendo wa saa 9 kuna vile watu walikuja wakaingia. Na kuna maskari ambao walianza kutupia watu tear gas usiku. Na ambapo walikuwa wanatupia watu tear gas na ikawa sasa Kanjo pia wakaja wakashika mikokoteni kuingiza huku ndani. Kwa hivyo wakati hao wengine walienda kuzivamia na kuzitoa, wakati hao walikuja akambizo magari pia zitachomewa hapa ndio wakazitoa kazingiza kule ndani. Ka e kama ne lwenyo muoche kinda skeche ma county kod johala go. Lweny makamano no ywayo bila mano chako wito iro malungo wang mondo temkeo johala. Gichwang johala go no chako mukome chunya paya maduong madonje e chuny boma ma Nairobi. Apisi mara skeche ma Nairobi no chweo chiny macha kanyamburko mane temo donje e boma katiyo kod apaya maduong ma Jogo Road kod apeni machiegni kode no churo mondo dok kama owuokie. Johala go kod wach mar dar kendo dhi e chiro manyasani manogere apaya ma Kangundo kagidwaro loso kod gavana Wangi Wang. Tuende wapi? Hii gari huwezi peleka kwa nyumba ukauzie viazi huko. Sasa sisi ndio tunataka suruhu, lakini sisi hatutoki hapa. Huku railways kuna place zingine, kuna place yenye asifanyi kazi. Tungeuliza serikali ya Kenya itupanulie kiwanja tu. Tuite tukae chini mahali tuongee. Tuite mahali tuambie tunataka tukupatane mahali fulani. Na usikuje ukasema tutakuja uchukue sijui ya timu kubwa wa soko. Sirikal kaunti ma Nairobi kata kamano lero ni gin machiegni kod johala go kendo dwaro margi maduong' en duoko chien dhungruok manie chiro no masani tingo johala moyo 5,000 kata obedo ni onego ting' mana johala 1,200. We normally receive over 5,000 traders. So you can imagine even in the infrastructure there cannot support. Look at even water, the drainage, the wastes that we experience as Nairobians around there, and congesting Wakulima Market by removing the wholesale trucks that park outside the market spaces. Jatend migao mar ohala e kaunti ma Nairobi lero ni gidwaro mondo johala ma iwero kuomgi odaro dhi e chiro manyasani manogere apaya ma Kangundo Road mondo giwe boma ma Nairobi thuolo. Wale watu tuna move ni zile malori na matrucks ambazo zina park kwa barabara au wanafanya wholesale ya vitunguu, ya potatoes, ya pineapples na ya oranges. Tukienda Kangundo Road is a modern market, and I hope you members of the state can have an opportunity to visit our Kangundo Road market. We have the right infrastructure that can accommodate over 5,000 traders. The toilets are enough. Ukiangalia huku hata public health kwa wakulima hawana. Johala ma wakulima kata kamano yuak ni chiro ma Kangundo Road ma idwaro ni gidhiye no ni kod johala mamoko kendo dhi kono dhi kelo ywaruok e kindgi. Kiwanja iko Kangundo lakini huko kumejaa. Hakuna hata mahali mtu anaweza pata nafasi. Kwa hivyo tunauliza Sakanja aweze tukafanyie kazi hapa ili ya kwamba tukaweze kujitafutia. Sirikal kaunti ma Nairobi okwedo kethruok mar mwandu kendo singo mar kawo okang' mager ne joma itudo kod ketho mwandu mag sirikal. Our investigators working closely with the National Police Service will apprehend the culprits, and they will be individually and collectively liable for their actions. Korka kore jalup jatend piny Rigathi Gachagua to kwero gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kodwaro mondo Sakaja los twag gi johala kapok odargi. Gachagua wacho ni winjruok margi gi jopiny e kinde kampen higa mar 2022 ne ok en mar kelo midhiero ne johala ma modhorwa.
Piny owacho mag ochung' motegno ni jopuonjre manowito ngimagi e masira mar mach e skund primar ma Hillside Endarasha e kaunti ma Nyeri gin 21 kendo giseng'eyo kama jopuonjre duto nitiere. Ma oyangi gi jatend migawo mar arita Kithure Kindiki manotimo limbe na Romoro Level 4 Hospital kama ne chenro mar bero ne ringrego dhi e nyime. Olero ni gitiyo matek mar yudo duoko mapiyo kendo chiwo jopuonjrego ne jonyuolgi ne ik. Lydia Okeyo nigi ler. Ataro mar weche moko mosebedo kaliekore ni jopuonjre moko pok ong'e kama nitiere bang' masira mar mach muche skund primar ma Hillside Endarasha. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango ni jopuonjre duto oseyangi kama nitiere. E limbe mare osiptal ma Romoro Level 4, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango ni kwan jopuonjre manowito ngimagi e masirano gin 21. Jopuonjre 3 pod nitiere kuonde thieth ka jopuonjre ma odong' to nitiere mier gi jonyuolgi. Out of the 843, the children who were enrolled as boarders, as children sleeping in the school, 330. Boys, 164. Girls, 166. Out of the boys, 143 are alive. And out of the 143, 140 are with their parents. 3 are still receiving treatments. No wacho magi kinde mane bero mar ringre jopuonjre 21 manowito ngimagi e masira mar mach no chakore saa 4 okinyi ma kawuono. Chenro manotelo gi jabero mar piny owacho Johansen Oduor. There were various degrees of burn. Some of them are first degree, second degree. Some are even burned to the bones, to a level that you find that some of them even miss the lower part of the limbs and the extremes because of the fire. Even though the bodies were badly burned, but the inner tissues were good enough to be able to obtain very good samples for DNA. So they are sure that within 1 or 2 weeks they'll be able to get all the results of the parents. E kinde mane chendo no mar bero dhi mbele, jonyuol jopuonjrego kaachiel gi moko kuom rawere matindo nobago ng'anye ranga skundno e wi weche mosebedo kawachore ni nitiere jopuonjre mapok ong'e kama nitiere. We want our kids, we want accountability, we want answers. Matron alikuwa wapi watoto wakichomeka? Why was the emergency door closed? Kwa nini? We want answers. It is a saddening thing, and I think we need to have a total shutdown in our country if we even lose one child. Kindiki kata kamano kwero ganda mondo kike weche ma ok adiera e wi masirano kendo gibed kod horuok. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto golo siem ne kembe kod ji mamoko mosebedo kapok otaka e aora ma Nairobi River. Ruto oloso korogosho e buore Nairobi kane osidha yanga chenro mar ler alwora mar aorano kendo jiwo ler mare. E kindeno mako chung' ni jogo manie geng aora nyaka dar kaluwore gi dwaro mar chik. Owacho ni sirikal ochiwore mar timo duto manyalore mar neno ni aorano obedo maler kendo ngadho mare oduogo. Bende wacho ni chenrono dhi nyuolo tije ne rowere ma kwan gi ok tin ne 20,000. Singo ma jatend piny en ni ji ma odar e geng aora kata modar biro yudo udi mani machiegni e bwo chenro mar gero udi ma nengogi oyueyo. Tutapanga hii Nairobi River kilomita 45 ya Nairobi River. The whole section along Nairobi River is going to be divided, na tutahakikisha kwamba kuna vijana katika kila stage. Na wale vijana watajumuishwa katika hii mpango, sio vijana kutoka mahali ingine. Condition ya kwanza ni kwamba huyo kijana awe anaishi hapa. Ni jirani mtu ya hapa. Ndio watajumuishwa katika hii mpango. Those entities that are polluting our rivers, the industries that are polluting our rivers, the manufacturing entities that are polluting our rivers, the raw sewage that is coming from our public entities, the solid waste that is in this river coming from different places, on the basis of extended producer responsibility, each and every one of them will be held to account. Gima duong' ne obro miyo ji sana vijende mantiere Korokocho area yudo yo ma gimbe ginyalo konyore godo. Jomochan kata inyiso no dar within one day tek mondo ang odar. Chuni aka ng'imang chaki many ne mattress, chaki many ne kamitede. Jatend piny Kenya William Ruto chomo piny Jerman e limbe mare mar ndalo 2 ma owacho ni geto tego winjruok e kind Kenya kod pinyno. Jachiw wach e lo kar jot ma jatend piny Hussein Mohamed olero ni limbe ma kamano dhi jiwo tudruok kendo Kenya
dhi keto koke winjruok mabiro miyo jopiny yot mar dhi e pinyno e chenro mar riwo koda moriwo nyaka mag tije. Oyango ni Ruto dhi bedo e romo mar twak ewi weche mag ohala, romo ma dhi kelo kanyakla jotelo mag kembe madongo kaka mar YouTube, Mercedes-Benz e kind mamoko. President William Ruto will leave the country this evening for a 2-day official visit to the Federal Republic of Germany. Now, this visit marks a significant milestone in the long-standing relations between Kenya and Germany, spanning over 60 years, and is aimed at strengthening cultural, economic, and diplomatic ties. He'll witness or preside over the signing of the Kenya-Germany Agreement on Comprehensive Migration and Mobility Partnership. He'll also participate at the annual Citizens Festival, also known as Baggerfest. The President will equally engage with leading German business leaders during a special CES forum aimed at enhancing trade and investment opportunities between Kenya and Germany. Both countries will encourage the immigration of skilled workers who have completed vocational training or a university-level degree and whose qualifications have been recognized by the competent authorities of the other party. Critically, Germany will waive the requirement for a labor market test for Kenyans prior to employment. Germany will also issue long-stay visas for eligible Kenyans pursuing studies or vocational training. Upon completion, Kenyan students and apprentices may extend their stay to gain professional experience and potentially secure employment in Germany. Nyakara magimano bene report matero wayo mokuongo sade gideka par kodo chiko oteni kae Simfros Mao wino kamino molo marangodhe oteko jalob jatend piny ong'iane kuma koth no chako goego mondo chakruok ne te oter e Musalab Kristo. Simfros awinji yeyo makare kendo ramo gitivi neno maler nyinga en Ato Wuod Kodumbwa Kanyamwa. Ramo gitivi chapano maler seme korwenje hawi mabero dhine kanisa mag ECCA duto and Bishop David Mbaya. Nyakora mogi podwan gi weche mathoth warengo wadhi eduka mondi. Pilot, uko ready ku take off na Shabiki Jet X? Ha, Shabiki Jet X inagawa kugawa. Cheza Jet X na as low as 30 bob, a wheel of fortune ita pop up, spin and instantly win your cash prizes. Tuko na over 650,000 Kenya shillings in cash prizes for the lucky winners. Boarding is now easier than ever. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, click on casino, then select transfer to casino. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob, okay? Then click transfer funds ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Jet X. Ingiza wenzako na bado ubebe a share of the 650,000 Kenya shillings in cash prizes. Fly, spin and win with Shabiki Jet X. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pautuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pautuke. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso kangeso kod jailieta. I keep it cool, Robin, me way and good
What's up nyakona mogejua ngeso ni endie chendo marto dagmar waiko ni show mapek kabisa. Ni dance crew midogo ni True Movement Dance. Kachel koda Kali the Great. Bolo koni endie kurungajua ngwante rekoda Maki Music. The ones and twos Koni wanted you VDJ Dave KE. Bai nikechengeso. Kingine bwana. Nobody better than I. Nobody. Machiegni kendo nyakoromogi anyuola moro e kar dak mamukuru kwa Ruben koro dwaro ratiro tok nyathigi ma jahigni 15 wito ngimane e lwet obila magiwacho ni ne ochwade gi magina e chak dweni. Riwruoge makedo ne ratich oganda dwaro mondo obila mane otimo timno omaki kendo kawnegi okang'. Kaka jafwambo mar Eric Owenga lero, obila to lero ni rawerano en achiel kuom moko kuom rowere mosebedo ka rocho kwe e kar dak. Anyuola mar rawera ma jahigni 15 Shadrack Oruko podi dhogi omoko tok nyathigi wito ngimane tarik 3 mar dweni tok tulo muoch e kind obila gi rowere e kar dak mamukuru kwa Ruben. Wakati nilipata ripoti nilikuwa nimekaa, msichana wangu akakuja akaniambia, mama kuja tuteremko huko chini. Nikamuuliza tuende tufanye nini chini, akaniambia kuja tuende. Kukwenda nikapata Shadrack amelala. Wakaniambia Shadrack hayuko. Nikahuzunika sana, nikauliza mtoto wangu alikuwa amefanya nini? Mtoto wangu aibi, mtoto wangu ajaichukua kitu ya mtu. Wachore no obila mane nie tijgi gotieno e alworani ne ochako yware gi rowere kendo gino nomiyo Shadrack gi jowetegi ochung' kar tiendgi. Walikuwa wamekuja na watu wawili kama wameshika pingu, sasa walikuwa wanataka wapatiwe 100 ya pool. Sasa ile harakati vijana wakaona polisi wakaanza mbio na mwenye pool alikuwa hayuko. Sasa wakashika huyu mmoja atoe hiyo 100, wakaanza kuvutana na yeye, huyu akasema yeye hawezi toa hiyo 100. Kuvurutana ndio walimweka chini wakamtoa longi. Hiyo kumtoa longi ndio wenzake wakakasirika wakaanza furugu, wakachapa huyo risasi. Alikuwa anatetea mwenzake kwa shauri, alikuwa anafurutwa chini. Tuko na habari kwamba hao maofisa wanazidi kuhatarisha maisha ya witnesses. Wanawalazimisha wasizungumuze na wanawaonyesha kidole kwamba mkijaribu kuzungumuza tutawakujia. Weche majatino obila mama Kadara Judith Cheptokola okwedo mokalo kwacho ni obila ne ochopo kanyo mar kelo kwe kaluwore kod maling'ling mane giyudo. Ilikuwa kwamba kuna mtu amevamiwa, gari yake ikachomwa, duka lake likavamiwa, kila kitu ikachukuliwa. So polisi walirespond, wakapata zaidi ya vijana 20 wamevamia duka ya huyo jamaa anaitwa Silva, wakiprotest kwamba yeye ndiye anapeana information kwa police na machief ya uhalifu. Na hiyo area umeona iko prone to gangsters, wale wanasumbua watu na wako hata na mabunduki. Tichadek mar jumani anyuola mar Shadrack obila gi jokedo ne ratich oganda ne ochopo kar kano ringre ji ma City kama ne otimie bero mar yangadieri mar tho mar Shadrack. Tuliambiwa na pathologist Dr. Ndegwa kwamba hajapata risasi, lakini anashuku inaweza kuwa ni kijana alikufa due to sharp object. Tulikataa. Tulimwambia tuko na mashahidi, so we demanded for further forensic investigation, and true to our words, true to our feelings, true to our expectation, risasi ilipatikana hapa chini ya mtoto. Mikael Chepto lero nigi onge gadieri kama ne risasi ma wachore ne onego Shadrack ne owokie wirani tulo ne otedre chieng'no gotieno. Hakuna risasi, siwezi kusema ni police officer alirusha risasi kwa sababu sasa ilikuwa disturbed. Hao walijitolea mwili wakaficha, na reason ya kuficha mwili hatuwezi kujua nini, na kuna process zile zinafanywa ionekane kama ni risasi ama ni kitu kingine. Kwa hivyo mimi postmortem silifanywa na risasi ikatolewa, iko na DCI tayari kwa ndani ya mwili jana. Hayo sasa utaongea na DCI. We are asking our OSPD Makadara to take action with immediate effect. Hatutaki any explanation, tunataka tupate explanation tukiwa kotini na huyo afisa. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.
Nok mar pi biro medo kwako moko kuom kuonde dak manie boma ma Homa Bay kaluwore gi kethruok mar odundu ma osebedo ka keyo pi. Yangore ni odundugo okethore kuonde ma ilose apeyni matindo madonjo e bomano. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Elia Beach lero, kambi mochung' ne keyo pi e kaunti no ma Wasco wacho ni giseyudo lal ma ok tin ne shillings milion 20 nyaka ne gedo mag apeyni go chakre. Gedo mag apeyni matindo madonjo e boma ma Homa Bay osebedo ka dhi nyime kuonde dak mopogore manitie e boma no. Gedo ma bende oseng'uko chenro mar kepi ne jopiny e yo mowinjore e moko kuom kuonde dak manitie e boma no. E apeyni ma gedo ma kamano dhi e nyime, odundu mag keyo pi ne jopiny ochodi oko, kendo odundu mag keyo pi giweko kethore mok nyal keyo pi ne jopiny. To seche muloso wang'ayo tung'iyo kaka ung'ado pipes gi seche mung'adogi ginyalo miyo ji sida, jok moko koro koso pi. Koro ko wang'iso chon kamano tunyalo ng'eyo ni pipes gi jok moko koro ok yud pi e utegi, jok ma koso pi be koso pi mang'eny. Shida ma wan go en ni ndara ber kendo loso ndara wamorgo nikech mano maendeleo mar gweng'. Lakini pi ochodi masani kaka pi nyalo chopo kuonde ma wantie mondo wakonyre gi pi. Wawinjo mateke mokalo nikech pipe ochod kamoro amora mane lose ndara. Koro wakwayo akwaya ne jotendwa mantie mano wayiero ni mai seche magimbe ginyalo bedo machiegni mondo gimiyowa kata yo moro monyalo konyrego kapod iloso ndara. Kambi ma ochung'ne keyo pi e kaunti ma Homa Bay ma Wasco wacho ni nitie wegorak moko ma osebedo ka chodo odundu mag pi gi wang' teko kendo ok giluw chike mowinjore, kendo ma osemiyo giweto omenda chiegni milion 20 nyaka ne chenro mar gedo mag apeyni giweko chakre. Contractors momi migawo mar payo ndara gitimo maber kendo keto apaya maler, gogi lam kata miyo gibedo kuonde manyalo miyo wuodhwa bedo mayot en gima ber. To e thuolo ma gitimo mano ok gimiyo luor udundu mag pi kendo udundu gi gikawgi ka gik manono. So e thuolo mang'eny yudo ka gin ka gichako tijgi to gimuoma giyiecha gichodo pipes wagi. To waseringo mwa bedo kodgi piny mwa nyiso gi ni japiny dwaro ndara, japiny dwaro pi. Koro e thuolo ma gitimo ndara gi to gibiro irwa, wawuoyo kodgi, wabedo piny wasiemo ni kuonde modundu wago oluwo mondo mi sama koro giloso wang'o yoregi to kapok gichako to wanyalo daro gigi, waketo gi kama owinjore. Migawo mar pi e kaunti ni wacho ni wegorak maloso apeyni go nego ti kodgi kanyakla kapok gichako chenro mag-gi mondo kuonde modundu makeyo pi okale ogol oko kapok gichako gedo mag apeyni, to mano ok osebedo ka dhi nyime kendo ma osemiyo gilal maduong'. Giwacho ni wegorak go nego bed ni kawo ting' mar loso kendo odundu mag pi bang' ka gisetieko gedo mag apeyni go. Iyudo ni pesa miloso godo gigi mwatimo godo pigi wuok mane kaunti, wuok mane national government. Pesa magiloso godo ndara go wuok mane county, wuok mane national government. So sach magiketho gima oselos ne japinyno to wasenyiso gi ni en makosa nikech magi gin pesa mano osetiyo. Koro ka wachako tiyo gi pesa loso gima oselosi to miyo pesa gi koro ok tigo maber. Omiyo watiyo matek mondo wami jo Homa Bay to gi kuonde mamoko pi, to gima chando wa mogik ni ka gisechodo odundu gi to giduoki kendo bedo garama maduong' en pesa mwaonge go. Omiyo akwayo ni jogo duto maloso ndara kapok gichako kunyo ndara nyaka gimany ofiswa moa e ofiswa mondo konygi timo survey mondo ging'e ni kae odundu ma kama owuoke matero pi. Omiyo gineno kaka gikonyo mondo kik giketh ma. To magiseketho bende wakwayogi, omiyo kata sani adhi wuoyo gi nyawadwa mar Jarod mondo ne kaka okonyo mondo odundu go duoki jopiny obed gi pi. Elia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kawawuok Homa Bay to wadhi e kaunti ma Migori kama pod wadhi nyime kod weche manyien kama nano kanyo ni penjo mathoth pod medo wuok kaluwore gi okang' mar ODM